Opakruoth ni kwara mogiro kama na nyakum kitera mogi TV kaneno ka Nyasaye yeno chopo chenro maro imore sani sa dek kaunti ka Elizabeth Otieno Nyarugenya kata mwalimu ticha kaka jaloko marwa. Bange obrogomba ka giwendo modhi alma brobire studio ka buch jopiny. Dr. Umo Loga en jagoro mongirore migao mar thieth gi dongere luongo ni PS Medical Services. Weche mag SHA duto te ni kuome kanyo. Omiyo chakuru oro penjo maru 2360 uru penjo maru machuok mondo ka ng'ose donjo ka twadhi penjo duto tema ungo mar SHA to gi chenro mare mar loso chenro mag thieth e ndala kae. Omiyo luongo ni midekre mar thieth mane mbaka maunogo bange e buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Magi weche manyien mawango. My expectation with the candidates whom we've already cleared, I expect them to have a peaceful campaign, free of violence. IBC ochako puodho jochung' malaro kombe od bura ma Kasipul, Ugunja gi gwenge mamoko. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. Ng'anyo mar jotije mbalariany nenore ni ok dhi rumo machiegni tok jotije go tamore omenda ma sirikal oketonegi. Na tulikuja kuzika mke wa brother yangu ama ndugu yangu yule mkubwa, lakini kukatokea jambo lisilo la kawaida, tukakuta court order na tukasimamizwa. Anyuola mar jago moro iko kondra bolo bang' familia mar jaode tame iko miyono ni ne pok otieko chike mag nyombo. Erokamano, duol mochung' ni yiero IBC ochako chenro mar puodho jochung' madhi laro kom od bura ma Kasipul e yiero madundo ma ibago tarik 27 mar dwe manyien tok tho mar manen jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were. Jochung' 13 osewuok oko mar laro lemono kendo moko kuomgi IBC koro osepuodho. Jafwambo marwa Ali Abich ne oluwo chenrono kendo miyo ler mar wach. Chendo mar gokogono kendo puodho jochung' molap dhoge ndong' ne kom od bura ma Kasipul yiero madundo mibiro bagi tarik 27 mar dwe manyien. Ne IBC ochako kinyi ma kawuono e apis gi mane Kosele. Chendo ma IBC biro tieko odiechieng' ma kiny. Jachung' mokwongo mane ochopo nyima IBC gi otese mage mondo mi opuodhe sa 2 mar okinyi en jachung' Philip Aroko malaro kom od bura ma Kasipul ka ok ochung' kod wuon bura moro amora. Ka Aroko mane oten kod johera mage ne osingo timo kampen mar kwe ka ok onien gi chir mar kawo komno. Kwe kende mwalando ne jowa ni nyaka wabed gi kwe, ok wadhi engage e gik ma ok dhi konyo jothurwa. Process ni kaka jo IBC onyisowa obiro bedo maber. To wan bende nyaka wang'iye mondo bed maber. Bang' Philip Aroko to IBC ne okolokino nono tese mag Collins Okeyo malaro komno gi tiko maduong' bura mar MDG kendo bang'e to IBC ne opuodhe kendo miyo teko machako kampen mare ka okono yekore ne yiero no. Collins ne oloko jachung' maduong' bura mar United Progressive Party UPA Rateng' Otiende mane okoni ne rwath mang'ute oromo jok ne kom ma Kasipul. Akwa jomochung' wetewa wae uliganism jiyo kwa kura e yo makare. Yo kwa kura gi muolo. Adwalando ni jo IBC opuodha kendo kawuono ne kura an jachung' goti nyake debe.
Kar sabik mar odiechieng', jachung' mar ODM Boyd Were ne omulo apise mag IEBC mane kosele kotene ko jotend duond bura mar ODM kaachiel kod johera mage, kendo bang' puoth mare Boyd ne osingo timo kampen mar kwe motelo ne yiero madundono. This new journey will work together with the people of Kasipul and will bring this seat home. Jotend duond bura mar ODM ka otelegi gi jalupo gai mar duond bura no Abdul Swamad Nasir, Geoffrey Ososi kaachiel kod jakom gi Gladys Wanga ne osingo timo kampen ne jachung' margi nyaka gineno yudo komno. It's a great feeling and I want to thank the people of Kasipul who have come out in large numbers to escort our candidate Boyd Were Ongondo to come and present his papers here today. This is just the beginning of a journey which we are going to walk until the 27th of November. When you sit down to plan your campaign, know that these resources, the entire resources of the party, these are the resources of the party, are available for you. If there's a village somewhere with Maasai speaking people, let's send Ledama there to speak to them in their language. If there are Luya somewhere, send Osotsi and me there to speak in their language. The people of Kasipul chose Boyd. The party embraced Boyd. We are here to be able to support him from what he was once a nominee. Now he is a candidate, and God willing, he will be a member of parliament elect. Apisa mar IEBC ka chudo bura ma Kasipul Rebecca Buwaku okone jochung' 13 biro chopo e nyimgi mondo mi puodhogi kane okone jochung' ma osepuodhi mondo tim kampen mar kwe. My expectation with the candidates whom we've already cleared, I expect them to have a peaceful campaign, free of violence, and they should follow their campaign schedule. Ng'welar komod bura ma Kasipul oyawang' jochung' 13 mane kod duond buche mopogore kama ok bino chung' kod duond bura moro amora. E kinde ma koro IEBC ochako puodho jochung' ma sani koro laro komod bura no endo marumo odiechieng' makiny, IEBC kwayo jochung' mosepuodhi nota kampen gi yor kwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Apisas mag duol mar IEBC opuodho moko kuom jochung' malaro kom mar chung' od bura mag Gunja e yiero madundo. Jochung' mamoko to pod odong' kendo idhi dadhogi mondo puodhgi odiechieng' makiny. Steve Biko miwa ler mar wachni. En chenro mano chakre okinyi ma kawuono ka duol mar IEBC nenono obok mag jochung' kaachiel kendo puodhogi mar chako ng'wech mar laro kom ma Ogunja. Bang' puodho Laktar Benson Obol mar United Green Movement Party UGM, jachung' machielo mar duond bura mar Jubilee Eric Ofiro noyudore kama tek ni mar obok mare notiaise kod jagoro mar Jubilee Jeremiah Kioni kata odoko ni masinde mag IEBC to ne pod yango mane en jagoro mar Jubilee Rafael Tuju kaka jal mano winjore tiasei e oboke no. Mae nochuno apisa mar duolno mondo yuatol ne jakom bod mochung' ne yiero Jubilee mano ler ni ne gisechwalo listi manyien mar jodito mag Jubilee mayango ni Kioni e jagoro maduong'. Bang'e to duolo nopuodho Eric Ofiro. Kane giloso bang' yudo puoth kowuok kuom IEBC, jochungo nopuoyo chenro no ka gisingo matayo campaigns mokwe. Watim campaign kata siasa man gi kwe, kamoro amora miro migi nyawadu, obed material kata bana kata poster to kata mana gi dhano, wami jogi duto te respect. Wadwa no bed gi mara achiel mondo wabed motegno to samo ok mwa campaign wakoka. Gima nyalo kwayo joma chungo te ni waketru kwe nyaka watiek gima watimono. Ng'ama dhi loyo kata ng'ama dhi yombo Nyasaye mong'eyo. To koloya tabro yieno loya. To bende ka locho to nyaka uyiena locho. Nende wadhi maber kendo ging'iyo karatase maber, gik moko duto dhi maber e sama nok. Kinde no ne gikwayo jochung' wetegi mondo kik ti arietha gi rowere ma gikone to ibiro jwang' ka siasa rumo. Kora kwayo kin youth ka ja ng'ato ori ni kel lweny ka moro kod ng'at machielo, wachne ni ng'ama idwaga ni wadhi kel go lweny no dhi ire mondo un wegi ugore kiun kikiti kodi. IEBC be wakwayo ni mondo gitimane nikech ma kore machalo kaka litmus test mipimo gi godo ni to 2027 dhi chalo nade. Koro wakwayo ni IEBC be gitim mana kaka jopiny dwaro no, gamo yieri ema mondo land. Kar chung' od bura ma Ogunja ywayo jochung' 14 ka mago manopodhi kawuono oting'o Benson Obol mar UGM, Eric Ofiro mar Jubilee, Vincent Olengo mar Kenya Moja Movement, Frederick Ochiel mar UDM, Oliver Choka mar National Liberal Party. Kata kamano, jachung' machielo
Wycliffe Wendo koro biro rito nyaka odiechieng' makiny mar ng'eyo chal mar chung' mare bang' nyinge yudre listino kaka jachung' machielo mar Jubilee. Chenrono kiny rum kiny ka jochung' 9 kiny chop mondo puodhi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Ng'anyo mar jotije mbalariany mag sirikal nenre ni ok dhi rumo machiegni tok jotijego tamore omenda ma sirikal oketo negi ne winjruok mar medo osara e kind higa mar 2025 nyaka 2024. E ng'anyo margi mar tipo manobagi kod mbalariany duto mag sirikal e boma ma Nairobi ka, jopuonjgo bende olero ni ok gibidok e twak kendo kapok omigi siling bilion 7.9 ma gibandho. Simpros Okinda miwa lero. Ng'anyo mar jotije mbalariany dhi katieko dwe sani. Jotije mag mbalariany duto mag sirikal kawuono nonywako kendo bago ng'anyo mar tipo manochakore mbalariany ma Nairobi. Kotelnegi kod jakom mar Ruasu Grace Nyongesa, kod jagoro maduong' Constantine Wasonga, achiel kachiel jotijego norie long'o ka gitero kwayo mag-gi e od bura, apisi mar migawo mar omenda, kendo tieko e apisi mar migawo mar somo. Kagiramo ni wang' ni ok gidoge klas nyaka sirikal rie weche duto motenore kod jotije mag mbalariany. We are cleaning higher education sector. We are cleaning it once and for all. We shall not call strike next year. Tunamalizana this year. Kato bedo ni sirikal nyose chako twak mar winjruok manyien mar higa 2025-2029. Jotijego kwedo omenda maromo bilion 3 makoro sirikal ochiwo negi. 2021, 2025, we negotiated a CBA costing 9.7 billion. The reason why it costed 9.7 billion is because it was for only 2 years, 2 financial years. Therefore, you cannot tell us that a CBA for 4 years, 2025 to 2029, is going to cost 3 billion. The government gives RC poko nyiso willingness negedwa ni mondo jiwuoe. They are offering what we can okwanyal bet kata mesa mondo wachak wacho. Koro momiyo wane ndara. To kendago mona konjo nyuol gi ma nyithindo timo e skunde ge e university sani onge. Nyithindo gi nomi pesa dwe mar 8. Ma pesa go norumo kapok gi adala. Sani gima gitimo en oro negi pesa gichamo to ginindo to gitimo gik mamoko mawakia. Magi timore ka wach mar winjruok mar higa 2017-2021 bende pod otamore ka jotich onyono ka tiendgi ni gopgi en shillings bilion 7.9. Pod wabandho 7.9 billion magine mane gidhi e court. Ka court oseyalo mowacho ni mondo chulwa to koro government dwani mondo wachak conciliation. Mane gima ok wadhi timo, ok wadhi e conciliation with the government. Kato bedo ni tend jotijegi oyie luong mar sirikal mondo gidhi gilos wach e wi gowini, giumo igi piny ni gibiyie mondo duogi e mesa mar twak e wi omenda makamano. The cost of the 2017-2021 CBA was or is 16 billion 574,630,447 shillings. We want to minus. This is a simple audit. We want to minus what the government allocated and what Parliament appropriated. The balance is 7,974,630,447 shillings. Dwa jotije mbalariany osir kod riwruok makedo ne ratiro mar somo e pacho ka Elimu Bora Working Group madwaro mondo sirikal oruch chenro mar chulo jotich mondo somo dhi nyime. Weche mag omenda gin weche ma ochunge diere weche mag somo kendo weche mag tiegruok e mbalariany. Ka sirikal ok nyawuok adiera kuom chudo mar jopuonj mag mbalariany, to nyaka ng'ikni bedie kaka waneno sani, nikech adier mar wach ni en ni jopuonj koko chul maber. Tendu Wasu kod Kusu kijiromo kod jokanye migawo mar somo ewino na diere wi gowi hie ma sirikal onego chul jotijegi kaluwore kod winjruok mano bedo e kind higa mar 2017-2021. Simpros Okinda, Ramogi TV. Tend kaunti ma Kiambu okwero ripode mag riwruok mag lakteche KMPDU manyocho lieko ni nyaka ne ng'anyo mar lakteche kaunti no chakre, nyithindo ma kwan gi oeo 130 osetho.
Moko kuom mine mane okonyore kar thieth mar Thika Level 5 e kaunti no to wacho ni nitiere kwan mar nyithindo mapok oyangi mane otho. Achiel kuomgi wacho ni osiptandno ne okawo ting' mar iko nyathigi. Judith Omondi miwa ler. Hivyo umeng'ang'ana na hiyo mimba, uende urudi bila. Lit mar liel mabiro bang' bedo gi geno mar mor mar yudo nyak mar ich ne ng'ama miyo. Nancy miyo majahigni 27 pod paro odiochieng' mane ochopo e kar thieth mar Thika Level 5 kod geno mar neno nyathine ma okwongo. E pache, ne okopar ni nyalo bedo ni nitie ywaruok e kind lakteche kod ted kaunti no ma Kiambu. Daktari walikuwa ni wawili na lazima wazunguke. Unaona, lazima wazunguke. Madaktari na hao wengine ni wanafunzi. So unaona mwanafunzi akiambiwa akae hapa, daktari lazima akue akiwaambia inafanywa hivi na hivi. Lilian ne obedo kod mahao seche 12 mag muoch kapok onyuolo nyathine, ma bang'e ne oketie masin mar medo muya kata oxygen, kata kamano ne okoduogo e lwet min. Ne otho, kendo kata mana ting' mar iko ringre ne okawo kod tendo hospital, ka Lilian to ne odok pacho gi lwete ka ofwayo. Daktari anazunguka hivyo, hiyo ni 5-6 asubuhi. Wasonye walikuwa anakuja, ikabidi nimemwambia sinikimbie nichukue staff fulani hapo chini narudi. Sasa hiyo time naenda, mi time narudi sasa mambo imekuwa sasa vice versa. Kapata mtoi. Uchafu imetoka kwa mapua na mdomo. Hivyo ndo mtoi alipasa. Nikajitia moyo, nikajiambia ni mipango ya Mungu. Mana e kar thieth achiel ni, bende miyo machielo, Esther Wangare, miyo ma osegombo nyathi kuom higni 20, geno ne mar yudo nyodo, oduono bang' wito nyathine, kendo koro dong' mana kod picha mar ich gi liel, kaka rapar ni e higa mar 2025 dwe mar 9, ne obedo miyo bang' rito kuom higni 20. Seyo ne eni deng'anyo onge, kamoro nyathine di koro podi yueyo. Mimi kutoka ile siku nilienda huko sikuwa nalala. Ukiwaita au wenye wako hapo, wenye sasa kama au madaktari wenye wanasema ni madaktari, ukiwaita walikuwa wengine wanakuambia ongea, ambia nasi, hiyo si kazi yangu. Au hata ni kama daktari wenye sasa wako interns, si wale madaktari wakubwa. So hata pia madaktari sasa, kama hiyo siku kulikuwa na daktari mmoja kwa ward, na ni yeye anafaa kushughulikia watoto wote. Kalure kod riwruok mar lakteche KMPDU, nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakre kaunti no, ngima mine mayach kod nyithindo ma onyuol mahao 140 osewitie kaunti no. Thika Hospital alone has lost 5 mothers. Yeah, we have a record that Kiambu also has lost a mother. Ruiru has lost a mother. There are others that are near misses. Gino majatend migao mar thieth e kaunti ma Kiambu, Dr. Elias Maina, okwedo kata bedi ni okochiwo report makwedo mano mar KMPDU. The case you are talking about, you are the one who saw. But according to me, there is nothing like that, because even when there is a doctor, it's not the doctor who come and stand there and give oxygen to the baby. Ng'anyo mar lakteche kaunti no kawuono ni odiochieng' mar 131 ka juma ma okalo. Riwruok mar lakteche nyicha osingo lungo ng'anyo mar jochiw thieth duto e counties 47 e ranyisi mar bedo e achiel kod lakteche manie kaunti ma Kiambu. Judith Omondi, Ramogi TV. Obila ma Kayole omako jomaundu 5 mosebedo ka chando oganda e alwora ma Eastlands, Nairobi, kendo yudogi kod $1 kido mar Falcon pistol kod magina achiel. Pedha mane ochakore okinyi manyoro, achije 5 omaki kane ni kod apiko moro magisebedo ka gitiyo godo e timo maundu. Jafwambo marwa Elizabeth Ajode nigi ler. En apedha mane otimore i okinyi kama ne ondhi achije 5 ma itudo gi kweth njore masando jodak ma kuonde dak ma Eastlands. Kweth obila nyochako apedha okinyi mar tich ariyo ma gikone no okelo meko mar achije go, kaka komanda mar obila Manjiru John Owuoth lero. Kawuono saa 3:30 e area mar Kagundo Road machiegni gi Spring Valley. Askari mane nitie patrol noromo gi pikipiki
moting'o ji ariyo ma iriembo gi ji adek. Obila lero ni achije adek ne orakruok godo e apaya ma Kangundo Road kane gitiyo kod apiko. Ne gibolo lisasi piny ka gitemo ringo, to kata kamano obila wacho ni ne ondhigi bang' jopiny bende geng'ogi. Kane gichungogi to gitemo ni mondo giwiti magazine mating'o risasi. So askari wakakuwa suspicious, asomakogi. Obila ne odayo dho achijego kendo giyie ni bunde margi opandi gi achich machielo e kar dak ma Majengo. Jochiw arita ne odhi kodgi achiel kachiel nyaka Majengo, kama bende achich mane gimako ne oterogi e kar dak ma Huruma, mako achich machielo ma oyud gi bunde, musdola kod kido mar Falcon. Ka koro ne giyojigi, to giwacho ni bunduki nitie. Kech magazine ok inyal ting'o ka onge bunduki. Koro ne giwacho ni bunduki nitie Majengo gi kijana fulani iluongo ni Achola nickname. Polis nodhi nyaka kuno moyudo Achola, ma Achola oterogi Huruma, kuma nokan mane gipande e bundeno. Achije ma omaki gin mawuok e kuonde dak ma Huruma, Molem, Majengo, Umoja kod Kiamaiko. Komanda mar obila no ojiwo jopiny oti machiegni gi obila e chwalo ripot e wi achije mag njore. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome opwoyo sirikal kokalo e migawo mar somo kuom chako chenro mar yango funde mani kod lony to onge gi oboke mag somo kendo imiyogi certificate mar yango tijgi. Adipo lero ni okang' makamano dhi miyo fundego thuolo mar timo ohala kod sirikal kendo yudo rak mag sirikal kendo bero ngimagi e sechego. Adipo ne oloso bende ka ojiwo oganda mondo kik dong' chien e yudo omenda mag basari mag siro somo mag mbalariany kod kuonde tiegruok. Okibidhiyo kamoro ni iteri dhi tiegori mawego kata idhiyo kamoro amora machielo. Tijine kamitiyeno, tiji mitiyono ema jok ma mi tiegruok bire to neno kaka itime kendo nyisi kaka owinjo tim, to udhi kodgi kamano nyaka gibed gi ratiro ni iromo yudo grade makama. Obera ni kisadwa mondo jo Karachuonyo obed gi grade gi maber manyalo miyo gi tije, nikech ka sirikal olando tenda tionge gi tiegruok ok inyal yudo tenda. Idwa ketwa gimoro kae ni e-procurement. E-procurement ni ulo ni kaka wachiwo sobedo kwa chiwo tenda ok bibet kamano. Ibiro tim gini endi gi computer apply tich. Koro ka ok obedo gi barupe, tenda ma Karachuonyo biro dhi mana n'oganda moko kata kuonde mopogore opogore to wan wanono. Jok moluonge university manyien ne macha pok wamiyo basari, akwagi ni mondo kiny gidhiyo headquarters mag the awards giduto undikru mondo miyo basari. Jogweng' ema biro puodhou, ema biro yieronwa jok mwakawo kaluwore gi chan ma ng'ato nigodo. Bas wadhi yue moro machuok oduogo i weche manyien bang' dakika matin neno ka wendwa modhi Almos edonjo e studio ka endi Dr. Uma Ologa en jagoro mongirore migawo mar thieth kata PS Medical Services. Aneno ka penjo bende osebiro ka endi. Ng'enyu penjo gimomiyo shani ok nyal chule kidam ang'o mi chule mana higa achiel. Mano mbaka modhugo kode dakika matin mobiro ka endi nikech koro osechopo. Aneno ka ntiere machielo macho ni akwayo hayo maber ne nyithindo duto madhi timo penj ma higa ni afwayo negi gi orengo mondo bongo nyaka laga hotel negi ndalo exams. Mano guy Philip Ochieng mar J Monyakach and the youngest guy in Africa. Erokamano ahinya guy muso na Jonyakach duto tema ntie kanyo. Neno kama chielo bende ntiere ka Ramogi TV majakom Gideon Ochuka wuod Kabondo jon Trevo imore wa mor kod news mar Ramogi kaka ler. Warito mana twak mar jalony to penjna go ni ang'o miyo shani nyaka chule mana kuom higa full eka onyalo tiyo. Ang'o mokelo wachno? Mano jakom Gideon Ochuka mar boda sako makabondo. Erokamano obro penjo nano makamu bino wacho ni mosna waziri Opiyo Wandayi, mano deputy president to be kiny wapuodho Moses ka IBC ka otelnwa gi national chairperson mar ODM en Gladys Wanga gi senator ma Siaya Oburu Odinga, mosna super PS bende Raymond Omolo
to giumo loga otiyo tich maler. Erokamano ahinya Makamu. Bas waduog bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers, and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform, and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nitie sigana e tok thum moramora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moramora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Joju ni mano chaya sane bande. Machiek moro yano wang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach, Sario Okinyi. Kick by. Erokamano kapok odonje twak ni jakuny mula moro ma jahigni 35 nyowito ngimane kar kunyo mula Makanga e sub county Marungu. Jalup ruoth mar sub location ma West Kanyamamba, George Ochieng, wacho ni jakuny mula no manyinge Paul Odhiambo nyokier kotemo rwako mota e bugo mar kunyo mula. Jalup ruoth no okwayo jokuny mula mondo bed motang' e kinde ma gikunyo mula. One of my resident okier e bugo kano choro mota piny. Koro kabiro e ground ta confirm ni okier adieri. Koro ji otemo matek mogole pi. Kosegole kogole oko to ne en gi pulse matin, oyweyo matin. To bang'e dakika moko to pulse nolal. Kaeto bedo confirm dead. Okenge mwaketo moneno ni masiche machalo kama ok timre. Wasabedo kowuoyo gi ji on the ground mondo sama gidhi e bugo girwak boots, girwak protective gears manyalo geng'o ne kata wigi, to magi sabedo ka gitimo mano. Koro sama accident en accident, kano tero mota piny to nokier motimo ang'owa ma onyumore bugo. Koro akwayo jo area mar West Kanyamamba mae giri mar yuto ma gimenyogo. Takwane sa sama gitimo tich machalo kama kaka sani sa koth ni, gikaw serious precautions mondo wageng' masiche machalo kama kik chak timre. Familia mar dichuo moro e kaunti ma Kirinyaga ochuno mondo iko kond rabolo bang' anyuond jaode tamore ni ok onyal iko ringre min ode no nikech pok ne otieko chike mag nyombo. Jafwambo mar Walter Nyambaga miyo ler. Dake pinya minga no mine magugu kod manyenye. E kaunti ma Kirinyaga, familia moro miyo dho oganda omoko bang' ng'ado mar iko kod rabolo
kar iko chi wuodgi manyocho wito ngimane e masira mar apaya. Tumehudhuria wengi sana, hata kutoka Nyeri, hata Kiaga pia, na wengine wageni wetu kutoka Moya, na tulikuja kuzika mke wa brother yangu ama ndugu yangu yule mkubwa, lakini kukatokea jambo lisilo la kawaida, tukakuta court order na tukasimamizwa, tukaambiwa hiyo mazizi yairishwe. Osiepe kod familia ochope kar kano ringre ma Kibugi mar kawo ringre, kata kamano ne omoski kod barua mowuok e doho mane okaw kod nyamin mosenindo machungo iko mar Beatrice Nyambura ka idwaro mondo gikwong gichul gik mochuno mag nyombo. Wakatuita, wakatuonyesha barua, tukasoma, tukaona ni kweli ni huyo Joyce anapinga mambo na sistake kuzikwa na mwenye alikuwa amemuoa ama mwenye walikuwa wanakaa na yeye kama bibi na mbona wakati ule. Wach mapek moyange kod familia en ni Nyambura ne owere kod chwore kapok ne tho juke e yor masira, kendo ni chike makeny ne nyaka tieki. Tumefika, mambo yote tumefanya kama venye inafaa kufanywa, tumehumbiliwa, tumefanya yote, tumekula mpaka mukimo na musere na unji wa mgagatio. Hiyo yote inakuanga hapa Kirinyaga. Hiyo tumekunywa na tumekula. So ile tunangoja ni wachungaji kidogo dakika mbili wajitayarishe ili wakuje sasa waweke ile tunaita muramba hapa, wawekele pale wazike. Leo hii tukiwa Kifugi Funeral Home tukaweza kuletewa court order ambayo ilisimamisha mazishi haya mpaka siku ya Jumatatu ambapo tutaweza kukutana pale Baricho Law Court ili tukaweza kutafuta njia ya kile ambacho kimezuilia, na tukipata mwelekeo wa koti tutaweza kutangaza siku ya mazishi. Dongo obedo kod romo mapiyo kendo ng'ado wach mondo ikio kod rabolo kaluwore kod chike mag oganda dagi kuyo ni bur kosekuny to nyaka ikie gimoro. Shimo iachwe pale, wakati tutakaoruhusiwa na koti kupumzisha mama yetu pale, ndio sasa wakati tutafikiria ama ni hapo ama tutaweza kuchimba shimo lingine. Jodongo go wacho ni chikgi ong'eyo ni ka oket gimoro e bur mosekuny nyalo chieno familia no. Kulingana na desturi zetu, maana ukichimba shimo la msimba la maiti huwezi kulizika na kufunika tu vile. Tutaweza kukata mgomba wa ndizi ambao tutaweza kuweka pale tukaweza kuzika kulingana na taratibu ambazo tunazo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Watika ni weche mag tuke ni jatend migao mar tuke Salim Mvurya osingo ni gedo mar alap tuke ma Migori ma igero kod omenda maromo milion 700 dhi rumo e thuolo mar dweche 12 kaka yande ochan. Opuoyo tend kaunti ma Migori kuom tudruok makare kod piny owacho mamalo mar neno ni ogere e rang'iny mawinjore. Alap mar tuke ma Migori magedo mar dhi nyime achiel kuom chenrogo mag dongruok ma itimo kod piny owacho mamalo kawo tende kod piny owacho ma kaunti ma Migori ka itiyo kod omenda maromo milion 700. Alapni na achiel kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo ne oganda e kaunti ma Migori e kinde mokalo. Ka otiek gedo mar alapni dwe mar 6 mar higa manyien, alapni dhi ting'o oganda maromo 10,000 ka bende gene koro dhi bero wechego mag tuke e kaunti ma Migori. It's a project that His Excellency the President promised, and that promise is being delivered. Program mar gero stadium ni ne en program mar county, to wan kaka county government ne ok wan gi siling kata omenda moromo. Ne waparo ma watudore gi wabunge waduto moa Migori County kotelnegi gi Junet Sheikh Nur Mohammed mane wadhir president ma wuoyo gi president ma president oyie. As the Luo community, we have been in several relationship politically, but none of them has ever given us project like the William Samoei Ruto. Jatend migao no mar tuke pacho ka Salim Mvurya mane oten kod gavana ma Migori Ocheleako kod jotend mamoko e kinde limbe mare alabni ma Migori mar ng'iyo kaka gedo koro dhi nyime, ne owacho ni gedo mar chopo 40% kendo dhi tieke e kinde mar dweche 12. That the work that is going on here is in good progress. Now at 40%, and we'll continue to monitor to make sure that the timelines of 12 months or less
can be achieved. Continue planning for such facilities, will continue availing resources, will continue availing land. This particular stadium, the local fabrication and design is being done and supervision is being done by my government. Viora ne opoyo ten county ma Migori kuom neno ni gedo mar labni koro tim e rang'iny mowinjore. And I also want to thank His Excellency the Governor here, because unlike other places, he has put this project also as part of the priority, because the engineers that are supervising on a daily basis are from the county government, and that signifies the partnership between the national and the county government. So Jatend migao ni bende ne owacho ni piny owacho mamalo ka otende kod piny owacho ma kaunti ma Migori bende dhi loso kuonde tiegruok mag were kata talanta ma oting'o adhula kaachiel kod mamoko. Migori is also at the center of talent development in our country, and this project will be a key, and it will play a pivotal role to ensure that we mobilize talents across this region. Gavana ma Migori Cheleako ni owacho ni ten kaunti ma Migori oikore mar medo bero lep mamoko mag tuke e kaunti ma Migori mondo koro weche mag tuke koro jiw e kaunti ma Migori. Wan watimo tich manenore kendo wabro riwore gi sirikal mamalo e gik ma jo Migori dwaro. Wabro riwore kodgi e yore mang'eny mondo Migori ogerre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bas wadhi yumoro machuok waduogi Dr. Ouma Oluga, jagoro mongirore migao mar thieth bang' dakika matin. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends, or romantic escape, or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lo, kuise. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Nena jua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore.
keto lere wi jogo mapile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno to ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore. Ka gima nyaka kuong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch. Tich Ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Erokamano ahinya chaka ni buch jopiny wan gi wendwa modhial mosedonjo e studio kaendi Dr. Uma Oluga en jagoro mongirore migawo mar thieth. Erokamano ahinya kuom wasechegi. Erokamano Trevor. Oluga ing'eni an nyaka naketi kaendi en mana ndalo mane ero ng'anyo gi MPDU nyaka ibed jagoro mongirore an pok aluongi ka. Ito pok iluonga lakini mesa kata sebedo. Mesa isebedo. Setwak gi jo Ramogi maber. Erokamano. Tich osebedo nade? Tich osebedo maber. Aparo ni kata jopiny nyalo wacho ni tich osebedo maber. Ka ne wadonjo sani dweche 5 osekadho to agoyo erokamano kabisa ne jatend piny ker marwa William Ruto kuom miya tich ma bende ahero kabisa nikech kaka jopiny ong'eyo ahero mondo atie weche mag thieth mondo alosi mane mosebet kar chunya mana kaka iwacho nitie ndalo moro ma bende ne wadhirre matin to dhirruok no nikech ne en hera mara ni mondo wane kaka weche mag thieth Kenya ka bende dongre. Koro agoyo ne erokamano kendo agoyo erokamano ne jatendwa ma nyikwa Ramogi Raila Amolo Odinga ma bende noneno kare ni kuom joma nyalo loso migawo mar thieth mondo oketa kanyo to kendo agoyo erokamano kabisa ne jopiny nikech jopiny osebet kodwa kabisa. Kana donjo nuneno ka madonjo chieng' manadonjo nuneno ka ndalo no weche vaccine ne chendo kabisa. Mine ne dhi osiptal wuotho koni gi koni ka onge kaka giyud vaccine mar TB mwaluongo ni BCG, vaccine mar polio, vaccine mago. Weche go betindo lal. Ng'eni jopiny bende samoro nyaka gigonwa erokamano matin. Kiseloso achiel to kata bed mana nok gidwa wacho lakini nyaka gigonwa erokamano matin. Nikech keni koro weche go ne wadonja ni to ndalo no ne chendo ting'eni weche mag vaccine ka nyithindo ok oyudo vaccine to tiende ni ok waket Kenya e yo ma wanyalo geng'o tuoche. Koro mane gima natimo mokwongo mwatieko weche mag vaccine. Aparo ni Davji gini osiepni iseneno kaka weche mag union osebet ka chendo. Adonja sani ji mor kabisa. Ineno kaka dakteche mor, nurses mor, UHC waseloso weche gi. Koro waseloso weche go. Weche mane chendo migawo mag thieth kuonde mag ing'eni kane wadonjo gima ne chendo moloyo en ni ji ok ne ndikre migawo mar okumba mar thieth mwaluongo ni Social Health Authority. Ji ok ne ndikre mang'eny. Mwasedonjo mana dweche masedonjo gi kende ji 12,000,000 osedonjo. Nikech credibility gineno ni Oluga ne samoro nyisowa gimoro adier. To ng'eni Trevor dwa nyisi gimoro ndalo mar NHIF jotuo ne complain ga
ni NHIF ok ti kodgi maber. Sani jo osiptal ema complain ni NHIF ok ti kodgi maber, tok jotuo. Mana kata mna dalau, Nyabondo kanyo, kata mna Nyakach, kata mna Kisumu kanyo. Ibo yudo ka ji matin kabisa ma jopiny wacho ni gini ok tina. Ibo yudo ka osiptal ema wacho niya nitie kamoro kama ok dhi maber. Mano tiende ni waloko gini. Kata mno miyo osiptal wach niya an asethiedho jogi to pok ochula. Tiende ni japiny noyudo thieth. Ting'eni mano e gima duong' nikech ing'eni waloko gini koro wacho niya jatuo e ng'ama onego wakony mogik. Mokwongo. In fact ine miyudo wachno mokwongo. The first person we should help en jatuo. Koro kwase tuaso koro moko gi to koro wadhire kae to waloso. Koro bolosre. Koro mano aso ineno kendo gima waloso kabisa. Migao mar thieth ne yudo ka ne nitie samoro tungni matin, yudo ka ji ok winjre, yudo ka ji ok ti, CEOs wacho ang'o. Sani waketo ji e line. To line en niya japiny ema nyaka tine. To nitie jopiny moko mayuak oluga, jo kansa gi jo kute mag ayaki ma bende gibire ng'anyo mane dhoka mutiyeno. Jo kansa wacho ni siling 400,000 no ok rom. Joma nigi kute mag ayaki bende wacho ni shani ok thiedhgi. Adieri ni kanye wacho? Adieri tung'eni wach ni asepimo. Koro Nelson Otuo ma ochung' ne joma nie network mar joma nigi kute mag joma odak gi kute mag ayaki. Asebet kodgi piny kendo asegone giero kamano kabisa nikech asenyisogi ni wechegi mokwongo kane adonjo dwe mar adek ng'eni US government no withdraw pesa te. Nyaka sani onge ng'ato mawacho niya ni pod ok giyudo yath. Onge, ok ibo yudo ng'ato achiel mawacho ni ok odhi osiptal to ok oyudo yath. To pesa maloka to nosigol. To pesa maloka to nogol. Mano ng'ama otimo tijno. Wan, ng'eni jogi nyaka gonwa erokamano. Kata bed mana ni mae tich, to mae tich mahero. To katime ni mondo gigonwa erokamano, to nyaka wachi ni wasetiyo kabisa nikech wayudo ka ogol pesa kata nyocha Global Fund nyocha ogolo 6.9 billion. Trevor Pokabiro kata Pokaluongo press conference kawacho ni wachungo thieth nikech Global Fund ogolo pesa. Wasebet kwa thiedho ji to onge jatuo mosedhi osiptal moko yudo thieth, moko yudo daktari, koro wanyisi gima timre gi nyocha NEFAC kane biro. Koro NEFAC ne gitimo ng'anyo ni mondo oket weche mag thieth mag ayaki e SHA. To nabet kodgi piny. In fact napenjo Nelson ni to Nelson ibiro ng'anyo nang'o to nyocha bet kodu piny. Jatuo achiel ma yath mag ARVs. King'iyo yath mar ARVs per month wachulo 8,000 kaka serikal. 8,000. Wan gi 1.4 million people ma muonyo yedhegi. Kigoyo 1.4 million to gi 8,000 per month, yudo pesadi, yudo 12 billion. 12 billion. Go 12 billion gi apagario. Asto nikech koro wane group tiende ni wane pinje mang'eny, WHO chulo pesa. Koro WHO chulo pesa, koro factory manufacture. Koro wayudo discount kabisa. Koro discount bet kata mna 60%. Koro yudo ka instead of mondo wachula 100 billion, pesa ni duogo up to around 40 billion. Koro gidwan mondo 40 billion ni okete SHA. Koro nabet kodgi piny manyiso gi niya, iwinjo 40 billion ni wanyalo kete SHA. Lakini wabo makete SHA ka jo Kenya ojiandikisha mondo chul SHA. Iwinjo? Koro sani wasebet kwa dhi maber kabisa. Koro gindo nyocha bende gitimatima nikech ing'eni sani wane negotiations. Fact Kenya wadhi bet piny mokwongo madhi duoko pesa mar Amerika. Nyocha wan gi US nuneno ka president mar wan oromo gi secretary mar state ma Amerika miluongo ni Marco Rubio. To ne an kanyo kendo nadhi gi president Amerika
ma kane president pok oromo gi Marco Rubio, wan ema ne waromo gi migawo mar thieth ma Amerika, ma an ema lead negotiations. Kawuono aromo kodgi, nyocha naromo kodgi, kapok dweni orumo waseduoko pesa manogol cha. Koro watiyo kabisa to gini watimo to kwagoe koko. Koro jowa te man gi tuo kata ma osebet kayudo thieth. Adwan mondo anyisgi kawuono ni kik gibed gi wasi moro amora. Onge gimoro amora madhi chung'. Kendo adwa nyisogi ni kik ng'ato wuondgi ni miyogi siling 200 ni gibiro ni ging'anyo. Onge ng'anyo ma wasetieko. Kendo Nelson gi joge te mag Nefak ong'e mae, James ginong'e mae, James Kamau ginong'e mae. Kendo ase wacho negi kabisa. Koro jo kansa. Makoro ko bineno kendo ng'anyo moro mar joma nigi kute mag ayaki. Kata mna ng'anyo mane gin go dong nyocha wase yudo mna barupgi. Ta yudo barupgi ta an be mna nyiso gini gini. Ngeni kama kaka wadwar. Koro ngeni samoro. Ngeni samoro bende jomoko be nitie ma ko osetim gigi te. To nyaka bende ginyis ni gintie. Koro okumba mar SHA thiedho nyaka joma nigi kute mag ayaki. Mano to ok thiedhi. Pod okumba mar SHA pod ok nyal thiedho. Tok mae gima ne ging'anyone. Tok ginya mano kwa nya keto sani nikech already wan gi pesa mwadhi thiedho gigo. Iwinjo gima wachono. Already wan gi waketo pesa. Ino pesa mane US ogolo cha nyocha waketo pesa kaka serikal. Serikal noketo bilion 17. Mana ni joma nigi kute mag ayaki bilion adi? 17 mwanyiewo go yath. Pesa mane Amerika miyowa, mane Amerika ogolo adhi ministry ni dwe mar 5 waketo pesa no te kono. Emo mineno ka waduoko nyaka budget piny, budget mar Kenyatta, budget mag jogo dok piny by 3 billion, MTRH by 2 mondo wanyiew yedhe go. To magi ng'eni gik moko wawacho negi mana nikech wang'eyo gimomiyo gino important. Koro gibed, in fact kata an kana ng'iyo ta penjo inyagocho de penjo to ung'anyo nang'o to une mwaketo mbele moloyo mo. To koro adwa dhi donjo weche mag kansa. Koro kansa kata mwaluongo ni midekre ni en gi tieng' mang'eny. En ga aina mbalimbali. Koro yudo ka kansa moro inya thiedh maber gi 1,400. In fact kansa mang'eny ithiedho gi 200,000. To nitie kansa moko kata mana mag remo ma yudo ka nyalo dhi nyaka 10 million. Okadho kata 10 million, especially ma ji dhi itimo ne gimiluongo ni bone marrow transplant. Koro kansa te okrom. To wan gi kansa adek Kenya ka kansa di adek ma chando jowa moloyo. Mokwongo en kansa mar nyodo mwaluongo ni cervical cancer. Mar ariyo en kansa mar thuno mwaluongo ni breast cancer. Mar adek en kansa mar prostate, kansa mar chuo. Kansa adek go ema chando jowa moloyo. Wanyisi kansa mar nyodo kata cervical cancer ji 7,000. Kansa mar thuno ji 7,000, mago ji 14,000. Kansa mar prostate ji 6,000. Mano 20,000 people. Higa ka higa wan gi ji 45,000 mayudo kansa. Ji 20,000 kuom ji 45,000 gi gin kansa di adek. Koro nitie kansas ng'eny kabisa. Koro nitie kansa moko matindo tindo. Kaka kansa moko mag nyithindo, kansa moko matimo ma nyalo kawo pesa mang'eny kabisa. Seche ma wang'iyo weche mag thieth, wang'iyo gik moko ariyo. Wang'iyo gima ka oponi ithiedho kendi to idhi dhier kabisa, kata gima ka ok othiedhni kata ok ochulni to idhi tho. Iwinjo? Koro to kansa gi bende yudo ka ji 7,000 koponi wawegi aweya kamano. To nyithindo madhi bet kiye, nyithindo ma ang' owe maonge jonyuol, ma kendo wachak wadhi chulo negi basari ng'eny. Koro wang'iyo niya, ma ji 7,000 moredi wang'eyo. Iwinjo? Kwa keto 1,400 to bende sani ok en 1,400, en 50,000 gi 50. 1,500 gi 50. Ema giyuago ni pod tin. Ema giyuago ni pod tin.
to okapar ka giyuage e yo maber. Ng'eni samoro to adwaro bende nabet to bende ka nineno kaka Kenko nowuok SHA to gibiro ministry to gidhi parliament to gidhi treasury. Mano tiende ni kata gin ging'eyo ni ma ok shida mar Ministry of Health. Mano tiende ni en shida mar economy. Iwinjo. Migao mar omende monego bed. Migao mar omende monego bed ni medwa. Lakini gima dwa wacho negi already kata ka pod ng'eni Kenya ka bende samoro ji ohero siasa matin. Ng'eni samoro ng'ato bende ng'anyo mondo seche ma osemed gicha to neno ni en mo ng'anyo mondo mi omede. Aparo ni giseyudo fununu ni wan gi chenro mar mede. Koro ng'ato nitie kaka dwaro rwako gudu ni ene mo ng'anyo momed gino. Nje un gi chenro mar mede. Jocha waseyie kata ni wadhi mede. Odhi chopo pesa di. Waseyie ni wadhi mede. Koro nitie Professor Jaoko. Professor Jaoko en chairman mar Benefits Package and Tariffs Advisory Panel. Koro ma en independent. Koro chik mar Kenya ka mane wakadho, chik mwaluongo ni Social Health Insurance Act. King'iyo chik no, section 16, wacho ni chudo mar thieth, to gi gimichulo e thieth, okonego bed ni timo gi Social Health Authority, to bende okonego bed ni timo gi Ministry of Health. Koro negi keto an independent body. Koro gine magidhi ng'iyo. Koro to waseyiere kodgi. In fact, Ministry of Health, Duale, emosendiko negi barua ni mondo ging'iya ne weche mag kansa gi. Mabarua ne ndiko kapok ng'anyo chakore. Nondiko chon kane ng'anyo pok ochakre, lakini aparo ni Kenya kae. Gimano koro iselero maber. To nitie penjo moko mang'eny mabiro ka, to ng'enygi kaka achiel kuom gin ni Sara Nyaroomo. Wacho nyakwar guok penjna daktari ni ang'o momiyo Jaramogi men Russia onge gi cardiologist to en hospital maduong'. Kanyo okonywa nikech onge kaka wanyalo neno cardiologist e private hospitals. Inyiso ni wadhi wanegi e private hospitals. Wachandore. Penjo mar ariyo, ang'o momiyo ichajowa 500 cash mar consultation giwacho ni SHA ok chul. Mano kanyo, mano Jaramogi. Koro Jaramogi ne wasekawe kaka hospital mar sirikal maduong'. Jaramogi nyocha en hospital mar sirikal mar Kisumu. To agoyo erokamano kabisa ne Gavana Nyong'o nikech osetiyo kendo osetiyo mane hospital mokwongo e Kenya ka ma county government otiye ma obete kiwango makoro government maduong', sirikal maduong' kata national government koro nyalo kawe. Hospital di mokwongo, hospitende ma watiyogo te magin mag national government ne oger gi kagia piny kagin mag national government. Koro kanyo bende nyaka wago erokamano ne Gavana Nyong'o. To mar ariyo, wakao hospitandno mondo mi watim gik ma ipenjowa, Masara penjowago. Gik mopenjowa mag keto cardiology, mag keto sickle cell, mag keto cancer center go. Emomiyo wakawe mondo mi waketgi. Kendo waseketo bilion 3 mwadhi timogo gigo. Nyocha kane adhi hospital ma Russia kendo nang'iyo. Koro nitie ng'eni ka hospital owuok e lwet county to dhi e lwet government. Gazette notice mar hospital ni notim tarik 18 dwe mar 6. Tarik 18 dwe mar 6. Tarik 18 dwe mar 6 nyaka sani. Koro bodhi gi dweche 3 mosekadho. Donge dweche 3 go wasetieko transition. Wasetimo sani wasechako chulo msara mar joma tiyo kanyo. Keto CEO mobe wasegolo nyaka CEO mane ni kanyo wakelo Kenyatta nikech notiyo maber. Wasetimo nyaka asset management. Koro sani wasendiko nyaka budget. Asewacho ni budget osemigi kwa July nosemigi bilion 3 ma wasechako miyo gi nyaka pesa. Sani waseketo milion 500 mwadhi gero go cancer center. Cardiology nitie program mar sirikal mwaluongo ni National Equipment Service Program. Koro National Equipment Service Program ni nyocha sirikal oneno ni osiptende mang'eny chandre e nyiewo gik moko, gik ma itimogo kaka pimogo adundo, kaka ma ipenjowa ni. Koro sirikal nondikre gi jok ma manufacture equipment mondo mi gibi giket no equipment to seche ma equipment otiyo kichule.
Koro mano wase sign gi Jaramogi. Manyocha waseketo CT scan Jaramogi, waketo CT scan dwe mar 7. CT scan manyien mwaluongo ni 128 slice. Mano is the latest in the whole country. Waseketo Jaramogi. Nyocha waseketo a new set mar mammography. Mammography machine mar pimo thuno. Kaka asewacho ni tuoche mang'eny mag kansa mar thuno. Sani koro wadhi keto gi cardiology bende en signed kanyo. Lakini ot nyocha onge minya kete gigo. Koro gigo tete wadhi keto. Kendo ka ji osewinjo kaka John Mbadi wuoyo, minister marwa ma finance. Onge gimo wacho ga ma wach mar Jaramogi ni okadhe dhoge. To nikech wago kode mbaka kabisa. Koro en gima pod dhi. En gima wadhi loso kabisa. Nikech Jaramogi no nie chunywa. Wadwa ni mondo osiptandno wakete kiwango makoro obete osiptal kaka mar sirkal maduong'. To mar ariyo, wadwa no osiptal no kony thurwa kabisa. County 14 mae Lake Region. Koa Bomet koni, kabiro nyaka Kisii, kadhi Homa Bay, Migori, nyaka Busia, nyaka Siaya. Mano kore osiptal kende maginyang'iyo. Onge osiptal moro kendo maginyang'iyo. Tire penjo moko mabiro kama ng'eny mapiny wandiki ni nikech moko chalre. Wacho ni tima wacho ni jatelo osiptende mang'eny pod onge gi yath. Kata inyakach kae paponditi onge kod yath. Kidhi to daktari ndiko ni yath. Tikoni ni idhi nyiewo. Maendi wuodo gila komulo. Mano weche mag yath. Ntiere machielo bende Bob Agao wacho ni awuok Suba. To en ang'o momiyo ka isedhi to ng'ato isechudo through SHA to you're not admitted to iwacho ni duogi mondo log out after 3 to 4 days. Kaso ntiere machielo bende wacho ni jaoda osedhi hospital diriyo to ochulo county eka thiedhe. Jo ahero hospital wacho ni SHA okor pesa. Eri kaka wachulo SHA to konywa. Ntiere machielo bende wacho ni an gi cancer to ka dhi thieth tinyisa ni achul pesa ni SHA ok ti to ne achulo for the whole year. Ntiere machielo bende mani wacho ni Ramogi penjna PS ni SHA ok ti Ambira sub county hospital. Nyocha register to ka chope thieth to miya Panadol to ora ni adhi anyiewo yath modong' e pharmacy. Wach yath ni nend ni. Wach yath ni chendo to wach yath ni wadwa tieko. Wadwa tieke gini sani waketo digital, waketo system mang'iyo. Koro wanyisi pinjewa ma Kaluo to bende pod ok wadhiye, lakini adwa wacho example ma Kakamega. Nikech nyocha wadhi Kakamega to gima wacho ni ne wawacho kata mbele gavana mwanyise. Koro kaka Kakamega ne wadhi hospital ma Kakamega referral. Wang'iyo nikech sani ng'eni wanyaneno kaka ithiedho ji te. Kati dhi mana paponditi to wang'e kaka ithiedhi. Koro nitie kaka osiptendewa mag county gi, nitie kaka dwani gikonywa nikech ok ane ka gitiyonwa maber. To kanyo ng'eni pod wago mbaka gi county mondo wane kaka wanyariwre gi county mondo waket yath kanyo. Konchiel en tijwa nikech KEMSA en migao ma ane machung'ne. To watemo ng'iyo kaka wanyaketo yedhe mang'eny KEMSA mondo KEMSA bende omi osiptende gi yath. To konchiel bende osiptende gi bende poko chulo KEMSA. Kaka KEMSA pod sani osiptende mag county poko chulo KEMSA $4 billion. Koro yudo ka gin gidwano migi yath to pesa to pod ok gichulo. To samoro to osechulgi. Koro ing'eni kanyo bende chandowa matin. But adwa wacho kaka mar Kakamega kaka wacho. Kech sani wanyalo neno kaka ithiedho jotuo. Kidonjo, kaka idhi kaka ineno daktari, gi kata kaka uthiedhi. Koro ne waneno ni osiptal kaka Kakamega, ji 52,000 nodonje osiptal, oneno daktari, ondikne gi yath, to ji 9,000 kende manomi yath. Tang'eyo ni man gini timre e osiptende wate e Kenya ka. Wach ni wabolore. Pod ok walore. Ing'eni samoro Trevor, ka ineno ko osiptende gi go koko, to ineno ka jopiny be go koko, nyaka ung'e ni wang'iyo weche mag jopiny. Nikech ok inyal bet ni wacho ni SHA onego ni chuli pesa. I-claim, isendiko ni ithiedho jatuo, imiyo wa ni mondo wachuli pesa, to jatuo to kimiyo yath. Omiyo moko gin mibadhi mag hospitali. Mibadhi ng'eny ka kabisa. Nikech ji 52,000 tegi.
ma ji 9,000 kende manoyudo yath. Iyudo ka gin to gindiko karatas. Ing'e ni ma ne walero ne gavana moneno, kendo minista mara be ne nitie. Koro kawach gima miriambo, kendo ne wantie kama kata media ne nitie kanyo. To mae gini wadhi lore, kendo achiwo onyo ne osiptande. Ka jatuo odhi osiptal to ithiedho jatuo, to astidwa ni kelnwa karatas ni mondo wachuli gi Social Health Authority, to jatuo to kimiyo yath, gini wadhi loro. Hospital seche ma gibandhu to gibandhu ka gima omi jatuo yath. Yath. Uchulo nyaka mar yath. Wachulo nyaka mar yath. To ok omi. Ting'eyo, ing'e ni jogi, ing'e ni nyocha ji ong'iyo gi system moro ma onge ng'among'e gimotimo. Ing'e ni sani onge giminyalo timo e osiptal moro amora e Kenya ka mok ang'eyo gimitimo. Onge. Ombe mami badhe. Onge giminyalo timo. Kolugo biro kanyo ni dwa thieth. Midonjo kita nying wanyisi gik moko 4. Mokwongo en niya, oluga mokwongo nigi gima waluongo ni patient ID. Patient ID chal gi ID mari. Sani waonge gi kad mar thieth mane ji ting'o ga chonje. ID kende. Kidonja ni miwacho ni in oluga, ID ni en ang'o, indiko kanyo, bas mano system oseregister. Donge oseregister ma oluga. In kucho kama intie hospital anda nene malo Nairobi ga. Kendo ki iwuok kanyo kidhir daktari, to daktari en Trevor. Trevor donja Trevor login ni mondo thiedhi ni ang'e ni Trevor sani neno oluga. Aseng'eyo. Ka Trevor teri e pharmacy ni pharmacy chaka ko login ni ka tang'eyo ni pharmacy o login. Kendo ang'eyo ni pharmacy daktari ondiko ni yath 1, 2, 3, 4 to pharmacy ok omiyi yath. Ang'eyo. To nikech watemo mondo wati gi counties kabisa mondo nitie gimoro waluongo KEMSA ni order fill rate. Order fill rate tiende niya ni yedhe midwaro ka mondo wachop 90%. Sani wasechopo 61%. Mano tiende ni 6 out of 10 medicines midwaro wasechopo. Ting'e ni wayudo gini 37% by the way. Kadonje tich ayude 37%. Ka December romo 90%. Nikech wantie gik mwatimo kanyo. Koro kwasechopo kanyo, kaseloso KEMSA ni, to counties bosechulowa pesa, mwasechako tero yath, to koro aloro system. Kimiyo jatuo yath, to kikikel karatas mondo chuli gi SHA. Mano kumobro neno kaka dhi bedo. To penjo maduong' obedo jo piny penjo sani. Ni ang'o miyo joma nigi mshahara kaka wan kama chulo SHA dwe ka dwe. To japiny kobiro maonge gi tich to dwano chul higa ngima. Ang'a monu yie negi mondo gichul kidam. SHA. Trevor, ing'e ni kaka koro in Citizen ka Citizen nigi insurance, dong. Un gi insurance ma. Nyaka bedi un gi insurance. Koro insurance mar Citizen premium chik mar insurance piny mangima ok kata Kenya ka ichulo ga dichiel e higa. Koro nikech in gi employer, kata an gi employer ondika gi sirikal. Koro sirikal is my employer. Koro sirikal emosedonjo into an agreement with the Social Health Authority ni an premium na ibo chul for 12 months. But your employer, kaka koro wan jomondiki, ose guarantee Social Health Authority ni gibo miye for 12 months. Iwinjo. Mano nitie ng'at mochung'ne. Koro ka nitie ng'at ma ok ochung'ni, kanyi kama kelo shida. Nikech king'iyo Section 35 mar chik moluongo ni Social Health Insurance Act, jo parliament nokadhe ni gini nyaka chul higa achiel. To nyocha president owacho nooyo gini hinyo jo Kenya. Koro nikech gini hinyo jo Kenya, we wambekne gima tin. Koro nyocha osekelo mpango mwaluongo ni chudo makidam. Koro chudo makidam ni kapo ni winja sani to in gi shidano, kaw simbi kata bedo mana mulika mwisi, kaw simbi to idi star, idi 1, idi 4, idi 7, idi hash, star 147 hash. Odhi nyisi kanyo kopo ni in gi kain ja Kenya, ti i choose number 1 maluongo ni Kenya Citizen. Kenyan Citizen odhi kwayi ID mari. Koro ID mari
idhi keto ID mari. Kiseketo ID mari to nitie duoko madhi wuok mang'eny. Duoko madhi wuok mang'eny go udhi penji namba 3 wacho ni lipa sha pole pole. Ama lipa pole pole. Sani korentie. Koro kidhie lipa pole pole no tiyiero kaka idwa chudo. Okay. Lakini nikech nyaka idonji ibo penji ni mondo ichul dweche 4. Kisechulo dweche 4 to dweche 8 modong' inyalo chulo mos. Ibo chulni, sirikal oseketo pesa bo chuloni. Koro ka sirikal osechuloni to in koro idwoko ne sirikal pesa mos nikech koro sirikal dwe no chung' ne jo Kenya te. Ng'at manyalo to gi ng'at mok nyal. Mano gima useloso. Nitie kata sani onego gidhi kendo pesa nitie kanyo. Kendo seket pesa kanyo ma nitie over 1 billion shillings kanyo ma jo Kenya ok tigo. Koro dwani gidonje iye kanyo mondo gitiyo. Koro kopo ni dwa chulo gini pile ticho nyaka ta yiero nini dwa chulo pile 20 bob. Kopo ni dwa chulo dwe ka juma ka juma tibo chudo juma ka juma. Kopo ni dwa chudo dwe ka dwe tibo chudo dwe ka dwe. Lakini nitie gik moko ariyo ma nyaka wachi. Mokwongo en ni mae ok en loan. Nitie josiasa moko manyocha wuondo ji. Ma ok en loan. Onge interest. Kopo ni wami ni mondo ichule 6,000 e higa achiel. To ichulo 1,000 odong' 5,000. 5,000 no obo bedo distributed makata interest achiel onge. To onge transaction fee bende. Okay. Kena 5,000 chule kaka. Kopo ni en kata mana kaka ikichule gi M-Pesa kata ichule gi Airtel Money. Onge gimoro ni transaction fee. Okay. Tiri penjo moko be ka NDS. Mamano en cost mara an wan Oluga president osemiya instruction ni mondo achul ne jo Kenya cost no. Okay. Tiri penjo moko mabe biro ka NDS. Steve Opiyo wacho ni erokamano kuom tich maber PS. Kaka board member ma Nyabondo, chudo mar SHA en problem maduong'. Wayudo jotuo mang'eny to sani ok wanyal chulogi, jotich bende ok wanyal chulogi, gige thieth bende koro dweche mokadho 2 koro pok ochulwa. Wachnwa ane ni chieng' mane ma pesa dhi biro. Nitiere machines kaka mag MRI mane sirikal bende ochiko to pok kelo nyaka sani. Penjo machalo no kamano bende nitiere machielo. Mr. Bayo wacho ni en Nyabondo Hospital. Jotuo mang'eny tiyo gi SHA to sani wadayo SHA chakre dwe mar 6. Koro dweche 2 pok wachulo jotich. Trauma center yudo jotuo mang'eny gi mek jo ajali. PS lernwa kama shida nitie mondo mi wayud pesa mar SHA ma wadayo chigni milion 21 chakre June. Koro wach mar Nyabondo no aparo na dhi ng'iye matut kabisa kendo adwa ni mondo achiw jingo kata commitment ni wach no adhi ng'iyo kabisa nikech aparo ni tung'ina nyisi ni onge gima timre mok ang'eyo. Koro in fact bang' dakika matin anyaka donje simba tang'iyo digital tang'iyo no sechulgi pesa di ma pok ochulgi to ang'o momiyo pod ok ochulgi to kopo ni mane wach to wagoyo mos to nyaka bed ni nitie gima omiyo pod ok ochulgi mane ma duoko ma adwa na migi. En mana ni ng'eni Nyabondo nitie 2, nitie Nyabondo mane mar Mission St. Joseph. To bende nitie Nyabondo ma noger ka igero ndara. Apat mane oger gi jo Kenha. To manoger gi jo Kenha ng'eni nwakete kaka part of osiptal makoro marwa ma Jaramogi. Aparo ni samoro transition ma waketo nikech kane watimo osiptal ma Russia makoro sirikal okawo ni nitie osiptande 3 iluongo ni Victoria, nitie moro ni Holo, nitie moro ni Kosao, tapa ni Nyabondo ni be nyalo bet ni nitie ma nitie kaka nitie gima waluongo ni transition. Koro transition ma between national government to county government hapa ni nitie kaka pod iwinjruok e weche mag assets. Asset koro ing'iyo ni to Nyabondo ni waduok e county koso waduoke koni. Koro samoro nyalo bet ni mano ema
omiyo pod okochulgi. Kendo chalni wach Nyabondo nitikeo kabisa nikech CEO man Father Collins Odiero be penjo mana penjo miwacho no. Wacho ni sirikal nokonyo wako kadho kuom Kenha koriwore kod EU kod Africa Development Bank. To ere kaka sirikal nyalo medo konyo Nyabondo Hospital kaluwore kod jolony mopogore opogore. Jolony be gionge go. Mawacho ni kaka orthopedic cases. Wanyisi. Chako kagoyo erokamano ne president kendo kagoyo erokamano ne jatendwa Raila. Onge osiptal e Kenya kama level 4 kadhi mbele mapok adhi Kenya kae. Ndalo mana chung ni dakteche onge kati dhi mana Sololo Marsabit, kati dhi mana Bute Wajia, kati dhi mana Elwak Mandera. Onge osiptal mapok adhi e Kenya. Kora ang'eyo osiptende gi. Ang'eyo osiptende gi mabe samoro kata ka gavana, samoro nyisa kama kata sisi nyisa kama. To ang'eyo gima timre kanyo nikech nitie kata nase i hospital kanyo kata daktari hospital kanyo masa moran gi namba ni anyangi gima timre hospitende kamora mora. Koro hospitende gi ang'eyo maber kabisa. To mano bende Nyasaye okonya nikech eka nyalo konyo jopiny kang'eyo gima timre hospitende gi. Koro hospitende wa makono gasewacho ni wamiyo gi teko kabisa kendo wabokonyo gi kendo ami jingo kata commitment mara ni waboiro ng'iyo gima ok timre maber Nyabondo. Kopo ni pod ok ochulgi to wabo ng'iyo. Nitie weche moko matindo tindo ma aparo ni onego go kodgi mbaka. Nitie kaka samoro gin gineno ni gise kelo mondo chulgi tinya yudo ka samoro claims magikelo go bedo rejected nikech ok gindiko gi e yo makare. Kata inya yudo ka claims ma giketo go gin gimwaluongo ni missing doc. Kech ka ng'ato kelo claim to ni wakete ding'wen. Mokwongo en ni claim no ber ochule. Mar ariyo en ni claim no ok ber en gima wadagi. Samoro onge gi documents moko. Mar adek en ni claim no nigi missing document. Kata mar ang'wen ni samoro yudo ka koro iwacho na sani ni ok watim heart services dong. To yudo kata orthopedics cases iwacho ni gionge gi jogo makonyo gi timo wach trauma. Koro inya yudo ka Nyabondo samoro ng'at matimo ne gi claim cha kodhi e portal mar Shakacha nitie gima waluongo ni provider portal. Provider portal e computer kama koro gikete claim. Yudo ka odhi kanyo to en ondiko ni gitimo orthopedic. To yudo ka ondiko claim ni gitimo orthopedic to wanto wang'eyo ni gionge gi orthopedic doctor. Ko yudo ka inya yudo ka categories 4 go achiel kende minya samoro chulo ni claim ni ber ochul. Koro nitie moko mwatere gimoluongo ni review mane mar 4. Koro mokwongo claim ber osechule. Claim mar ariyo rach wakete kando. Claim mar adek okorach ahinya lakini nitie gik moko mok giketo. Koro wanyiso gi ni keturu gigi mamano onego be ni gidwoko by 14 days. Aso mar 4 ne ni jogi otimo gini adier we wang'iya ne gini. Koro waketo e gimoluongo ni review. Koro abo ng'iya ne ni to ang'oma e kuom gik moko 4 gi ang'oma chando gi koso transition. Samoro bende yudo ka nitie kaka nyocha county governments ma county governments ema nigi shida ni ahinya kane waromo gi governors to yudo ka ne nitie osiptande 2,000 osiptande adi 2,000 matindo tindo gi ma onge gi bank account kata bank account gi yudo ka bank account mar osiptal ondik ni Trevor to nying osiptal to en Umoluga. Koro gimwaluongo ni reconciliation of bank account. Koro mago bende yudo ka nyocha SHA owacho ni ang'e ni tiyo, ang'e ni claim ni okrach, lakini wach account ni dhi ng'iye ne mondi. Koro nyocha wachiwo list no. Koro mano binya yudo ka samoro Nyabondo kech list moro be nyocha wachiwo. In fact Nyabondo aparo ni en osiptal mar Catholic. Nyocha waromo gi Kenya Conference of Catholic Bishops ma Jacinta Mutegi ne ni kanyo. To waromo gi Christian Health Association ko hotel ne gi my friend Barasa to gi jo Supkem Dr. Imran. Koro ne wamiyo gi list mag osiptande te mochung' ne gi kanisa kata mochung' ne gi jowa ma jowa Islam. Mondo gidhi ginyisgi nikech gin bende ne nitie list ma karibu osiptande 200 mane yudo ka nigi shida matin aidha nyinge to gi bank account ok dhi maber. Ing'eni NHIF ne tho chuda wan ok wanya tho chuda. Trevor in ing'eya maber. Wan jomoriere tir ma kopo ni in Nyabondo to bank account ni be nyaka nyisi ni in Nyabondo.
to koro yudo ka shida gi nitie, koro mano be nyalo bet ni shida moro ma wanyalo dhi ng'iyo. Alright. Sa koro dhi ka gima mayo wang'wa to juma mabiro nitiere chenro mipango yor Rarieda kabisa. En chenro mane? Tang'o mi en gima omako chunyi kama? Omako chunya nikech Trevor ing'e ni an Nyasaye osekonya kabisa, kendo asewuok e thim to wasebet ka Nyasaye yawonwa yo kendo wadhi mbele. Koro adwa ni mondo adog dala mondo wagoane mbaka gi jodala, to wadwa chako gi thieth to gi gik ma sirikal timo mondo ji bende winje mit sirikal matin. Koro wadwa mondo water thieth e gweng' ma Uyoma, kendo Chianda to kod Okela ema ae ema some. An ng'ena somo ka Okela koa klas 1 nyaka klas 8, nasari ema nokadhi. To ka somo Okela, koro to samoro aneno shida gi, to samoro bende jowa onge gi kama gidhiye maber. Koro adwa na ter negi jomolony kabisa mar thieth ma osiptende ma koro achung' negi te watero e gweng' kanyo mondo jogweng' bende kata obed ma odiochieng' 2 kende, tarik 17 gi tarik 10, giwinje ni to inya thiedhi gi daktari molony kabisa. Koro watero dakteche kanyo, kendo bende watero jok madwaro ID, bende wadhi miyo ID, jok madwaro passport, bende wadhi miyo passport, jok madwaro register kaka nyithindo ma samoro gombo no dhi oti loka, bende wadhi miyo registration, waluongo ni National Employment Authority. Joma bende nigi cases moko matindo tindo, samoro dau noweyi to ionge kamichom, wadhi miyo gi legal aid mondo gine kata kaka giyudo ID, kata giyudo title deed, kata kaka joma dwaro marriage certificate, samoro gisedak ok ginyal timo arus, wadhi tero marriage certificate kanyo, wadhi timo nyaka voter registration, mama tadwa mondo ji odonje kabisa. To kendo wadhi timo gik mang'eny, wadhi nyaka pidho yien, kendo wadwa ni wadhi ago mbaka mondo nyithindo ma kono kata mna jodongo ong'eye ni ng'ato nyalo wuok kamoro amora to bet dhano, mana kaka bet dhano. Kendo agone gi erokamano nikech gisechung' koda kabisa. To ma be en gima gine ma giwacho ni mondo tim. Koro gin bende nitie kaka gidhi rwakowa, to koro an tatero ne gimna gik ma sirikal timo. Mana mondo wago erokamano, kendo mar mondo wamor, to agombo mondo arwak jo Siaya te kendo jo Ramogi te, kamoro amora ma intie, tarik 17, tarik 18, nitie weche mabeyo kabisa mwadhi timo e gweng' mar Uyoma, e skul ma Chianda to kod skul mokela. Kata mna in Trevor rwaki kabisa mondi wabro biro kado dhi kadho kanyo kabisa. Erokamano. Mane chenro makoro dhi timore ni gige moko tema sirikal timo tarik 17 gi tarik 18 ni e dala ma Uyoma. To mano be kama iaye. Mane kamae. Jotelo magi midhi paro ni dhi rwako. Jotelo dhi biro kanyo, jotelo temo miya tich ma luongo nyingegi. Nyaka ker nyalo dhi biro. Nyaka ker nyalo biro. Ka koro watieko wach mogik midawe godo jopiny en wach mane? An Trevor, mokwongo weche mag thieth gin weche monego wakaw matek kendo matut kabisa, nikech gimoro amora mitime Kenya kae en very important. To kiyie hata nyawache gi kizungu. Health is the most important thing you can ever give yourself. Everything else is very important. Going to work is very important. Talking is very important. All these things are very important until the day you get sick. Then you realize that nothing else was ever important. Chieng' makori tuo, ibo fwenyo ni onge gima ne bere kabisa molongi mani. Emomiyo an kabet kae. Kata astasebete wach thieth ni kabisa. Emomiyo neno ka gwero kamano. Nikech ji matin kabisa mayudo ga thuolo mar tiyo e gima gihero. Igene an ayudo thuolo mar tiyo e gima hero. Koro weche mag ngima ni walose. Gwenge wa ok dhi maber. Un jo Ramogi, nyikwa Ramogi, pok undikru e wach mwaluongo ni Social Health Authority ni. Ndikri donje gini. Afadhali igona simu ni anasedonje gini adhi osiptal to okothiedha than kokidonje gini. Donje gini, waseketo pesa kanyo bilion 13
bilion 13 michulo ne ji nono. Koro in kokidonje gini tidwa no chulni nango. Waseketo kanyo bilion 8 michulo ne kansa, ichulo ne emergency. Idwa no chulni nango. To jowa matiyo, jowa ma samoro kati riembo mana apiko, kati riembo mana mkokoteni, kati dhi mana puodho, chukri matin ichul. Nikech thieth to gi ngima e gima berie moloyo Kenya ka. E gima berie moloyo minyalo bet go, onge gimoro kendo mane ber molomo. Kata mana ano luga. Koka ngima kata tijni ok miya. Erokamano. Mane ka mwadhi we chenro ni Dr. Umo Luga en jagoro mongirore migawo mar thieth owacho maber ni tarik 17 gi tarik 18 orwaku te dala mar Uyoma, Okela kod Chianda, sirikal duto te dhi bedo kanyo, chenro duto dhi bedo kanyo. Kado bende wacho ni nitiere. Mane ka mwe chenro maro. Kado. En kado dabal. Ajawa emiwe oko. Ajawa tuko. Ajawa nyaka bedi. Mane ka mwe buch jo piny kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Nini maber jo kama. Daktari, erokamano ahinya. Thank you. Yudo mwa madajre kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako.